Nyakwaramuge Jwang' anno kanyo ka dakika en 28 tok saa 3 mar okinyi machiegni e mbaka e chenro mar mbaka oromo okinyi makawuono ka mbaka mwadwa goyo tudore kod KCSE ma ibo bed ka itimo e dwe mar 7 mano ma higani ka bende duol mochung' ne penje pacho ka eneka oyango ni jogo ma oyiene timo penja mar KCSE mibo bed ka itimo e dwe mar 7 gin jogo mane orema kata noko timo maber e subjects moko e penj mar KCSE mano ma higa mokadho kopogore kod mano nitiere jogo ma kata gin joma dongo ma nitiere kod gombo mano mar timo penj mar KCSE gin moko kuom jogo mibo bed ka iyienegi mondo gitim penj mar KCSE mano ma higani makmana ni joma dongo makamago nyaka giyang kata nyaka gigol oboke margi mano mar penj mar KCPE mane gitimo mar mondo mi opuodhgi ai kinde makoro gibo bedo ka gitimo penja to magi duto timore Nyakwaramuge Jwang' kalore ni duola matayo penje pacho ka eneka noyawo mbui margi mar mondo mi jopuonjre kata ng'ata manitiere kod gombo mar timo penj mar KCSE e dwe mar 7 higani mar mondo mi ondikre kata otim registration ka registration makamano nochakore odiochieng' manyoro wuok tich tarik 27 dwe mar 1 higani kendo bro bedo ka dhi mbele nyaka tich abich tarik 21 dwe mar 2 higa mar 2025 kama jopuonjre manitiere kod gombo mar timo penj mar KCSE e dwe mar 7 oyiene mar mondo mi ondikre bende nitiere moko kuom chike maneko keto pinya mar mondo mi gibi monego bene luwo ka japuonjre pok oyiene mar mondo mi otim penj makamano kata kamano kaluore kod chike maneko keto pinya penjo ni bende giseikore yo makare maneno ni penj makama gibo bed ka itimo gi e log tich mag counties mopogore opogore ibo time yo machalo nade e yor ratiro maonge kuo kendo maonge chochni moramora mane momiyo kinyi makawuono Nyakwaramuge Jwang' abedo jahawi kendo antiere kod welo ariyo mano George Williams jalony weche mag somo kaachiel kod Opolo Kopolo mano jagoro kata jalup jagoro makupeta bade makilifi mage welo ma antiere godo e studio kinyi makawuono kata kamano Nyakwaramuge Jwang' ne wa oro gwelo ne duola ma ochung' ne weche go mag penje pacho ka enek mar mondo mi gin bende giriwre kodwa e twak kinyi makawuono kata kamano ne gidagi mar mondo mi gichop e twak mar okinyi makawuono kata kamano dagi margi kata koso margi ma ok gibiro okomonowa dhi mbele koda mbaka marwa okinyi makawuono mar mondo mi wayang ni Nyakwaramuge Jwang' kaponi intiere kod gombo mar timo penj mar KCSE mar dwe mar 7 en ang'o monego bed ni timo to sirikal onego bed ni timo ang'o kata migawo mar somo kaachiel kod nek owinjo bed ni timo ang'o mar neno ni penj makamago otimore e yo makare studio mara e kaunti ma Nairobi ka antiere kod George Williams so yaore George Williams ichiew nade okinyi makawuono kendo machiegni e twak oyaore ahinya Joyce oyaore Nyakwaramuge Jwang' achiew maber kuom ng'uono mar Nyasaye achope studio ka mondo watwagane wachni erokamano kuom luonga machiegni twak okinyi makawuono wendo na machielo Nyakwaramuge Jwang' Opolo Kopolo mano jalup jagoro makupeta bade makilifi akako seikore kata osetudore kodwa e yo makare gi thuolo ne oyaore Kopolo ichiew nade ka intiere county makilifi okinyi makawuono kendo machiegni e twak oyaore Joyce amor mar wachako ilo thuolo mondo wawuoye wachni wach mar somo odiochieng' makawuono ageno ni an wach weche mabiro konyo jogewa monego tim penj kamano machiegni ahinya twak mano Opolo Kopolo jalup jagoro makupeta bade makilifi Nyakwaramuge Jwang' mana kaka iseneno mage welo mantiere godo kinyi makawuono omiyo in bende kamora mora ma itudri kodwa inyalo chwalonwa ote paro penjo moramora kokale namba mar ote machuok 236000 Facebook ibiro yudo wa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV an bende inyalo tudri koda Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor mbui mara mar X ibiro yuda @Joyce Oduor _ parne chenro ni mar mbako romo bende jofombo mago biro bedo ka twak kodi e counties mopogore opogore ma gintiere mar mondo mi in bende kaka japenya inyiswa nene kotudore koda penj mar KCSE mibo bed ka itimo e dwe mar 7 mano ma higani ikawe yo machalo nade bende ibiro time e yor ratiro to bende bo bedo kitime e yo mong'ith koso bo bedo e yo machalo nade ka wachako twak marwa yanga okinyi makawuono dago mar mondo mi
mi wanene graphics mano kotudore kod ote ma duol motayo penje pacho kae neka ne ogolo kotudore kod mago penja mar KCSE mibobed ka itimo mano e dwe mar 7 e pacho kae kaluwore kod ote mar nek mano ewi KCSE mitimo e kor higa kata e dwe mar 7 tarik mar ndikruok en kochakore odiochieng' manyoro tarik 27 dwe mar 1 higani nyaka 21 dwe mar 2 higani mago e thuolo mar ndikruok ne penja to e kinde ma jopuonjre ndikore ne penj makamano nitiere omenda ma ichulo mano omenda michulo kokalo e mbui mar eCitizen ma en 7,200 ma japuonjre ka japuonjre kata ng'ato ka ng'ato nyaka chul mar mondo mi otim penja mar KCSE. Gik ma idwaro kinde ndikruok idwaro opande kata oboke mar nyuola kata passport, oboke mar KCPE kata certificate mar KCPE, certificate kata slip mar KCSE kaachiel kod picha mano mar passport photo ne jopuonjre kata ne jogo madwa timo penja. Gik ma japuonjre yango kapok otimo penja nyaka ondik nyinge maket kod kaka nitiere oboke mano mar KCPE kachiwo ranyisi ka KCPE ni nyingi ne en Joyce Achieng' Oduor kaka mara to kiyango nyingi mar mondo mi itim KCPE nying nyaka chandre kamano kinyalo loke ni Joyce Oduor Achieng' mano koyie. Kit chwech mar japuonjre bende nyako yangi, higa mar nyuola, pinya ma japuonjre wuoke e kinde ma otimo penj makamano kata otimo registration. Gimachielo ma gik ma japuonjre nyaka yanga wantiere kayo kod entry codes mago mag subjects mopogore opogore mondikore, namba mar oboke mar nyuol kaachiel kod subjects ma itimo nikech kaluwore kod penj mitimo dwe mar 7 nitiere jogo manyalo yango notimo subject achiel kata onuoyo subject achiel, subject 2 kata 3 kata kamane inyalo nuoyo gi duto. Nitiere jogo mantiere kod ng'ol ma iwacho ni gik ma japuonjre ma nigi ng'ol nyaka nyako oyang ng'ol ka en ng'ol mar wang', ng'ol mar winjo kata ng'ol mano mar fuondi mag del. Mage moko kuom gigo ma jopuonjre kata jogo manigi ng'ol nyaka yange kinde ma gindikore ne timo penj mar KCSE mano mar dwe mar 7. Tarik mag timo penja mano penja ma indiko kata theory ibobed ka itimo e kind tarik 1 dwe mar 7 higani nyaka tarik 1 dwe mar 8 mano ma higani. Mano e thuolo mar dwe 1 mar timo penja mibobed ka itimo mano dwe mar 7. Tarik ma itimo projects ichako tim e dwe ni mokwongo nyaka e dwe mar 7. Nitiere subjects mopogore opogore mibobed ka itime projects makamano. Subjects mitimo projects oting'o art and design, agriculture, woodwork, subjects mamoko ma itime projects maginto projects margi winjo bed ni gisechako. Metalwork, building construction, computer studies make subjects ma itime projects. Kendo projects osechakore. Projects makamago ibobed ka itimo kata kuonde ma itime penj makamago. Wantiere centers ma itime penj ma indiko itimo e log teacher mar county. Ka penj mar projects titimo e apise mago maga sub county mage kuonde makoro nek oyango ni bobed ka itime penj makamago. Mane momiyo kata jopuonjre ma nitiere kod subjects ma benda seng'isi kanyo ma itime projects mano moting'o art and design, agriculture, woodwork, metalwork, building construction kaachiel kod computer studies ne jopuonjre madwa nuoyo timo KCSE to timo subjects mag projects makamago no jiwgi ni ka gisendikore to gidhie sub county offices magi ema kanyo ema koro ibro bed ka inyisogi kuonde ma gibro bedo ka gitime projects magi nikech kinde mang'eny ing'eyo ni thuolo mar timo projects bet lach kaluwore ni japuonjre nyaka ikre yo makare kendo nyaka manya tools kata gigo duto madwarore mondo otim projects makamago. Nyakwara Mugia Jwang' adwa ni koro wachak twak mar okinyi makawuono. Achak kodi George Williams penj ni mano mar KCSE metime dwe mar 7. Ageni in kaka jalony weche mag somo kuongo mondi ikawe yo machalo nda nikech wanyalo wacho ni mae tielo mokwongo moneno ka gini timore pachoka nikech kinde mano kalo chien ni wacho ni ka idwa nuoyo timo KCSE to nyaka kori rita thuolo mar timo KCSE mwang'ega ne dwe mar 11 ma jopuonjre mantiere form 4 sani biro bedo ka time KCSE marge to wang'ni waneno gino mopogore lokruok moro manitiere. Mano penjo maber Joyce. Akawe nade amor en gima ber ahinya ka jatend migao mar penj ma Kenya ka olando ni gibiro chiwo thuolo ne jogo mane ok otimo maber e penj mosekalo ma ok ochuno ni timo penj e higa mane
tekni ne ok timo maber, to chunyi osebedo ka gombo ni mondo in bende iyude thuolo mar timo penj kendo mondo maksi magi mani yudo omedre mondo itimgo gik midwa timo. Anyalo mi example maber ahinya. An ndalo mana timo penj 1994 katimo form 4 nakalo penj lakini ne ok akale kaka nadwaro. Di nakale maber sani di kora jamin wach bende oluongo nokil kamaloka. To nitiere penj mar chemistry nogoya piny bayudo mana C+. Dayude thuolo mar time kendo kanyalo chwale achop kode A kata mana B. Adoga asom gik ma chunya gombo somo. Sani pod intiere kod thuolo, imbe nyalo timo registration mondo itim penj dwe mar 7. Mano dine bede ni wach ni ne nyalo timore. Dikoro ji mang'eny nitie gi story mopogore gi magin go sani. Nikech nitie joma ne dwaro timo gik mane gidwa timo, to penj no bago gi matin, mana matin tu, kaito koro ne chuno ni kapo ni idwaro ni mondo itim gima ne idwa timo, kata idwa bedo daktar, kata idwa bedo okil kamaloka, to chuni ni nyaka idog e skul bi tim penj go te. To gimomiyo wach ni en wach maber, nikech jo examination bodies duto thoth mantiere piny ka, UK and other Western countries, kata mana Africa ka, the Cambridge, the Dexel, IGCSE, duto gimiyo jopuonjre second chance, thuolo mar ariyo mar timo penj kapo ni ok idhi maber. To en penj michiwo ga midterm, ma ok ochuno ni nyaka irit mitim the entire form 4. Itim subjects te mondo eki dhi nuo mondo eki kal. Koro ma en paro manonego bed ni timore 1990. Odeko kendo puoch gi pak ne jatend migao mar chiwo penj ma Kenya ka. Mano e kaka kawe. Yes. Opolo Kopolo karwa ka intiere county ma Kilifi okinyi ma kawuono in kaka jagoro ma Kopeta bade ma Kilifi bende da gomba ne mar mondo mi awinja ne pach kotudore kod penja mano mar KCSE mibobed ka itime dwe mar 7. Sani koro ndikruok osechakore. Ndikruok ma kamane time kod shillings 7,200 kendo yiene ng'ata manyalo gombo bed ng'ama duongo, bed ng'ama noreme penj kata bed ng'ama ok notimo penja kama pok no wae timo penj mar KCSE yiene gi mar mondo me gindikre gi tim penj makama. In korka kori kaka japuonja kendo kaka jagoro ma Kopeti kaweyo machalo nade Kopolo? Erokamano Joyce. Mokwongo en gima ber ne sirikal mar miyo jopuonjre wa second chance, kendo ajabedo ga kanyiso kata ji mang'eny ni banka isetimo penj. En ga very common kuom nyithindo. Kisetimo penj to okikalo kaka nidwaro. Iwinjo ka nitiere gombo moro ni mondo chako okelni akela penjno immediately mondo itime. Nitiere gombo moro matimore ga kamano. Emomiyo ber ka sirikal ochako miyo nyithindo mancho timo penj second chance mondo gichak ginuo penj. En gima ber. Mabende onge ng'anyalo pingo gima kamano. Lakini nitiere chandruok manyaka wa address, manyaka duol mochung' ne penj address eka ginyalo assure wa ni penj ni dhi bedo gi importance bang' kosetim. Chandruok mokwongo en ni penj mancho tim 2024 mane otiek non mar KCSE, jok manochung' ne penj go te pok ochul. Pesa onge koso wakia ni pesa ni kanye monego bed ni chulo jogo. Jopuonj pok ochul, security officers manorito penj pok ochul, joma norito penj e skul, joma nonono penj jogi te pok ochul. E koro sani e sama sirikal wacho ni gidwa chako gitimo moro, en gima ber ka gikwong gichulo macha mondo gi buy trust mar jok madhi rito penj. Nikech nitiere timo penj ni to nitiere bende kalo kode sani no watim. Koro miyo ni second chance to ber. To nyaka wa streamline gik madhi kelo chandruok e penj ma idhi tim mbele ka. Julai ber, nikech idhi time sama ok oriwore gi penj mar national exam ma pile pile. Joma dhi rite
nyaka bed ni ong'ere ni gin ng'a gini. Ini chul gi nang'o nikech rito penjo ok en gima yot. Koro ministry sama ministry riore mondo okel second chance ne nyithindwa manyocha otimo penj to nok okalo maber. Ing'eni samoro moko notimo penj e osiptal, moko notimo penj kuonde ma opogore opogore e chandruok. Koro iyudo ka samoro ok gikalo kaka ne giparo. Nyaka clearance bedi maber ni to jok manyocha orito penj mokalo ka bende wase take care of them mondo wamigi opportunity mar timo penj manyien. Iwacho kanyo makare ahinya Opolo, kendo ang'e ni iwacho moko kuom gigo maber ka duol mochung' ne wechego mag penje pacho kae oduoko yo makare. En wich kuot ahinya kaloni ne waluongo gi e twak to gibiro de giduokonwa moko kuom penjo makamago. Kata kamano ageno ni twak makamae gibiro bedo ka giluwo mar mondo mi ginyisa ne jopiny adiera ni to ang'o ma gitimo mar neno ni jogo mabiro bedo ka rito penja, jogo mabiro bedo ka nono gi ochulgi e yo makare. Kata ka mago manotimo ne onono penja mar higa mokalo pok ong'i maslahi magi e yo makare. Kata kamano Opolo kapod antiere kuomi kapok aduogo ir Williams mabende antiere godo e studio kae, iyudo ni jogo madhi timo penj makamae mana kaka wasewacho ni gin jopuonjre, moko kuomgi nyalo bedo ni norem kata nokotimo maber e penj mar KCSE ma higa mokalo, kata ntiere subjects moko magigombo ni gibridge kata gidog ginuo mondo seche moko gikale moloyo kaka ne gitimo higa mokalo. Nitiere jopuonjre ma seche moko kaluwore kod midhiero ma ok nyal geng'o, bed tuo kata chiedh nade moro, ne gindikore mar timo penj to ok ne gitimo, koro gin bende nyaka ginuo higa ni, kaachiel kod jomadongo ma koro oyienegi mar mondo mi gitim penj makamano ka gintiere koda KCPE certificate. Tiyudo Opolo ni nitiere seche moko katiyo kod ranyisi jomadongo giyudo ni seche moko ng'ato noweyo kata somo mano e form 2. Koro sani ema koro yudo chance mano mar timo form 4 matende ni koro dhi yudo certificate mano mar KCSE. Kwang'iyo joma chalo kamagi onego bed ni giikore yo machalo nade? Onego gikale somo seche moko kata form 2 mane gikalo no, form 3, form 4, kose ikruok bo bedo machalo nade? Kose penj makama en mana ni mar mondo mi ni bora ng'ato bed kod KCSE certificate, ok ni ong'iya ne kokalo classes go duto mano nego bed no somo kata ipuonje kapok otimo penj. Opolo. Pero kamano, nitiere nyithindo mancho timo penj ma ne nigi chandruok, samoro ne gisomo maber, ne giyudo chandruok moro in the process mane penj dhi mbele. Idhi yudo ka gin omigi opportunity mar timo penj e yo makare mondo giyud marks manyalo tero gi mbele. To nitiere jogo magombo mana certificate mar form 4. An gi ji mang'eny ma bende osebedo kata ka penjowa ni tere kaka nyalo yudo certificate mar form 4. Nikech nitiere courses ma ginyalo timo kaka TVET institutions ma ok dwar ni ikal yudo A plane. But certificate mar form 4 no en gi importance moro, lakini chandruok ma dhi bedo en ni niwe somo e form 2, iwe somo e form 3 10 years ago, higa 10 mosekalo. Gik ma wapuonjo sani gin gik mang'eny. Idwa dhi timo penj manyiso ni ng'ani odhi e klas to dhi ndiko nyinge. Period momiwa ka bende en mana period mar dweche 6. Gigi wapuonjo gi kuom higa 4. Ng'ato dwa somo gi kuom dweche 6. To dweche 6 gi ng'ani bende samoro iyudo ka en ng'at ma nigi familia ma bende weche mag manyo kaka ekonomi mar piny sani odhi matek. Koro ng'ani automatically wang'eyo ni ok odhi mondo dhi kalo, odhi mana mondo dhi oyud certificate. To certificate no koseyudo to nyalo konye, maybe onyalo dhi go e TVET institutions, to nyalo ji osekonyore, jomoko ne nigi D, jomoko ne nigi D-. Sani wang'eyo gin kata jotend migawo e sirikal. Koro certificate no en gi importance maduong'. Jok mane ok otimo form 4 to nyalo somo gimoro matin to graphs to dhi yudo certificate mar form 4 no. To gi jok mane madwaro mondo o bridge themselves, oyud subject moro achiel ne giyudo ka ne ok gikalo, to ginyalo kale, sani ginyalo some ma giyud kata grade mo mbele manyalo tero gi mbele e university. Nitiere ng'ato mano onego bed ni dhi e university to oyudo nitie subject moko 2 mane onego kal to odok piny moduoko mean score ne piny. Onyalo ng'ang'ana ka nikech koro dhi somo mana subjects 2
to tere mbele. Koro process ni en a whole is coming holistically. Okonyo jok madwaro mana certificate, to okonyo bende jogo man dwani mondo oyud grade mamalo mondo dhi go mbele. The process ber. Okonyo jogi te. En mani gik ma tindo madhi kelo chandruok e wach mar rito penjni nyaka sirikal go. Wane forum achiel gi jok marito penj. And wasebedo kwa penjo gi daily. Ni dak gitim gik madwarore. Sirikal wacho nosemiyo gi pesa. Dak gikaw pesa gi mi jopuonj mondo ji obed gi trust gi NEC. Kawuono ne wane forum kendo gokinyi sani ne ji call for disbandment of NEC. Nikech NEC ok tim gino madwarore. Mane chandruok ma wan go kodgi. Penj to inyal rit jopuonj komi responsibility mondo rit penj. Jopuonj are prepared. Jopuonj are always ready. En mani koro jopuonj bende nyaka timnegi kaka ber mondo gitim gima sirikal dwaro. George Williams kaduki tu akokinyi makawono mana penjo mabende apenjo kopolo kacha. Kalore ni mana nyalo bedo ni nitiere jogo mane otimo penja kata noko timo penj to koro sani ogombo mara timo penj. To seche moko no drop out kata no weyo school ka en test moko kata form 2 kata form 3 kacha. To sani koro dwa mar mondo miyo tim penja. Penj gi bende kinde ma ichiwo gi bende sirikal ng'iyo ne penj ni ng'ato timo kalore ni oluwo steps te mag somo koso koro atima mar mondo mi ji obed gi certificate. Winjo kaka ogolo wacho ni ng'ato seche moko gomba mano bed gi certificate mondo ne kaka onyalo dhi okang' machielo mano mar somo nikech wang'e ni kata kuonde tiegruok mamalo moko ing'ise ni be intiere kod KCSE certificate ma seche moko ng'ato onge godo. Mano penjo maber. Ka ng'ato no drop out e form 2 kata e form 3 ma ok ochopo motimo penj, mano koro chuno ni o register kaka private candidate. Ma bende en achiel kuom jok ma nigi thuolo mar timo penj ni e Julai. To experience mara kaka apuonjo for many years. To advantage man go en ni an apuonjo nyithindo man gi ng'ol maling'ling kuom somo. Ng'ol maling'ling kuom somo en ni opuonjore e yo mopogore mag dho ngere luongo ni learning differences. Gin samoro somo tekne kosomo gimoro to somo mopogore ma dho ngere luongo ni dyslexia. Asetiyo gi nyithindo aina go mathoth ma wakava syllabus mar 4 years in 1 year. Ng'ama dwa timo penj ni ko owinjore maber gi joma nyalo supporte manyalo directe ni magi e gik misomo seche miikori ne penj. Nikech sani koro onge gi thuolo mar somo e secondary school, e normal school, kuom higni go duto mondo mi odhi otim penj kosesomo gigo te. Koro sani dwarore ni mondo gimany partnership gi joma ong'eyo kaka itayo ji seche ma iikori mar dhi timo penj makama. Nikech sani ongen dweche abich, dweche auchiel, to dweche abich, dweche auchiel ng'ato nyalo ikore ma dhi tim penj. Tek ni in gi mindset ni adwa dhi timo penj ni kendo adwa kalo. Mar ariyo, rem ng'ato e penj ok ni orem nang'o. Nitie gik mang'eny momiyo ng'ato nyalo remo penj. Ng'ato nyalo remo penj mokwongo ni skul mosome nigi tradition mar remo penj. Nitie skunde nitie skunde ma nyithindo 100% transition into darkness. Koro samoro ng'ato nodonje skul aina no nikech samoro noonge gi school fees, piny nogoye boxing, okia kata notim nang'o. Kapo ne oyudo thuolo mar prepare kende owuon kien, onyalo dhi botim maber moloyo. Mar ariyo, inyalo yudo ka inyathi mariek to week ma idhi time penj ni ema minu othoe. Minu kotho be itimo penj maber mikal. Inyalo bedo gi paro makare. Kata ng'ato thoe family u kata samoro ituo in iwuon itimo penj osiptal kaka nyithindo manyiche no nyuol mane timo penj osiptal ka. Mago nyithindo monego bed ni yudo thuolo mar ariyo
mar timo penj ma ok ochun gi ni mondo gidhi gibedi e skul ma ginuo the entire system. Mogik, inyalo bedo abeda ni in gi odiochieng' marach, chieng' mitime penj. Anyalo paro chieng' moro ka ne university nwatimo penj moro mar cell biology. Penj no baga ma kang'iyo task question number 1 achalo ma understand to ko understand. Mar ariyo, mar adek, koro abeta wacho ni mayienya kwaro ngere wuono dhier. Gini adwa timo nade? Obaga kabisa. Dine onge thuolo mar timo penj no kendo. Dino bedo na matek e wach graduation. Koro kaluwore gi kaka gini nuoyo penj en gima timore globally. Kako kele kani ma wach maber mogik kendo kawadhi nyime kata kwadonje CBC ka 844 rumo ma KCSE koro ok tim kaka penj. Agombo ni mondo duol mochung' ne penj odhi nyime gi wach mar miyo oganda ma nitie piny Kenya ka thuolo mar timo penj mar ariyo. To kopogore gi rem, nitiere thuolo ma gichiwo maneno kaber. Gichiwo thuolo ne private candidate. Inyalo donjo kaka private candidate, i-register directly titimo. Kod thuolo mar adult learners. Ng'ama ng'ongo ma nowuok e skul chon to ne gigi ne ok otimo. En gi thuolo mar timo penjni. To bende kata ka ok otime sani, ng'ama ng'ongo madwa time, inyalo ikori, inyalo time Julai higani, inyalo time Julai higa mabiro. Lakini mondo dhano bed kong'eyo ni KCSE rumo nyithindo odong' nyithindo adek, odong' classes adek matimo KCSE, kaito KCSE orumo. Koro akwayo oganda Luo ma winjo duondwa sani mantie kor gwenge mong'eyo ni gin gi nyithindo ma onge gi certificate ma form 4 to kata gima ne ok okalo maber ni mondo gikaw thuolo ni mondo giregister nyithindo. En siling 7,200 kende mondo nyithindo otim penj ni obed gi certificate mar form 4. Ng'eni inyalo bedo dhoge e kor gweng' minyalo kata mana yieri MCA. To kionge certificate mar form 4 to ng'a yieri onge. Koro rire uru jokanyanam. Kamano Joyce. Kopolo kaduoke twak kapok wadhi yueyo marwa mokwongo e twak mar okinyi ma kawuono. Iyudo ni nyaka sani koro duol mochung' ne wechego mag penje pacho ka NEC onyiso jogo duto madwa mar mondo mi ondikre ka gisedhi e mbui margi kacha onego bed ni gichulo omenda mano mar ndikruok to onego bed ni gi finalize kata gitieko ndikruok margi ka gisedhi e log tich mano mar counties kata county headquarters mopogore opogore counties duto 47 mayudore e pacho kae. Miparo ni NEC nyaka sani oseloso lai kare nikech nyaka sani koro ne giwacho ni directors mochung' ne wechego mag somo e counties mopogore opogore ma owinjo oyangane kata oyierane centers kuonde ma ibiro bed ka itime penj. Centers kata kuonde ma onego bed ni itime penj makamagi onego bed kuonde machalo nade mar mondo mi kik obed lwasi moro ma kata japuonjre moro mane okoso timo penj higa mokalo to kaluwore kod lwasi midhi kete e wang'ni ema seche moko nyalo kata rem moloyo kaka seche moko notime penj mar KCSE mar higa mokalo. Kopolo. Number one, one get evolution. Ang'eyo ni counties temo yore moro amora ma gidwaro godo. Wan gi county education board mosiko bedo ga piny ka nono weche mag somo at the county level. Wan gi sub county education officers. Jogi te tijigi momiyo ichulogi en ni mondo ng'ing'i ni weche mag somo odhi maber kako pangi. Koro sani ang'e ni county directors ne wakata na wanono mago ma Kilifi waneno ka gin county directors, sub county directors, they have been up and down ka gicheko kuonde ma inyatime penj. Nitiere kuonde wasebedo ga gi adult iluongo ga ni Gumbaru. Wasebedo ga gi Gumbaru schools kuonde ma jogo mane o register kaka private students osebedo ga timo penje centers mopogore opogore. The same format ema pod wanyalo tiyo godo e yorni mondo wa ensure ni jogo motimo penj ni oyudo space, oyudo enough environment ma ginyalo time penj maonge interference.
Number 2, nitiere schools ma nikech jogo gidhi bedo joma ng'eny machalo gi nyithindo ma wan godo matimo form 4. Nitiere schools manyalo accommodate gi. Sani wan gi all form 1 onge, classes are free. Manyiso kata school mapuonje sani, an japuonj mathematics gi physics, to school mapuonje sani nitiere rooms madhi 6 maonge student. Manyiso ni ginyalo ng'iyo schools machalo kamagi man gi spaces. To skundego emitime penj. Chon ne watimo penj, kan watimo penj, an kana timo form 4, ne watimo penj ka nyithindo ni e school to form 4 bende timo mana penj. En gima possible kata sani e skunde ma wantiere gi odogi, somo nyalo bende to penj bende timo e classes mamoko. Jopuonj are well endowed, wanyalo contain our students as the examination dhi mbele. Koro positions nitiere, enough resources are there, enough space is there. Gimora mora madwarore ni e skunde wagi wan kata gi laboratories, skunde ma kuonde mitime metal work, kuonde mitime those kind of practicals nitiere. Gima koro dwarore mapodore en ni ere kaka sirikal dhi engage jogo madhi chung' ne penjni, nikech that is where the bone of contention is. Ere kaka gidhi engage jogo madhi chung' ne penjni, nikech jopuonj puonjo, jopuonj onego chung' ne penj. Gidhi multitask. Sama gi multitask, nyaka gibed facilitated well. Koro we are prepared. Zakana wuo gi jopuonj are ready. Jopuonj mor gi wachni. Kama chandruok nitie en ni is the government ready mondo gi facilitate process ni mondo jopuonj otime successfully. Kanye kama only worry is. Otherwise, every other thing we are okay. We are ready with the resources. We are ready with the classes. Everything is ready. But is the government ready mondo facilitate jopuonj mondo wachni otimre, penjo otimre kakidwaro. Kanye kama pod wan gi chandruok. Give it a different approach. Ai wacho kanyo makare ahinya Kopolo. Mano bende mamiyo adwa duoke twaka George Williams kontiere kodi e county ma Nairobi. Ka bende paro ni sirikal osekere yo makare ahinya nyate wechego mago mag geng'o kuo mar penj, nikech wang'e ni penj makamae ibo bed ka itime e kora higa. Bende wanyalo yango ni adiera kinde ma penj makamagi ibo bed ka itimo to onge gimora moro monyalo wacho ni jogo motemo bedo gi malpractice e kinde ma ibedo bed kitimo penj makamako. Sang'o monego bed ni timo mondo kik wane ni kuo mar penj moro amoro bedo. Kalure ni magi seche moko gen ng'ato kaka wawinjo kaka wasewacho ni seche moko en ng'ato manitiere kod familia, seche moko entiere kod tije moro, to seche moko onyalo yudo thuolo makare mano mar kata somo kata timo revision ne penj midhi tim e dwe mar 7. Mano penjo maber. Kata an bende mano penjo ma penjora ni seche ma koro selandi ni penj idwa mi grube 3 gi dwe mar 7, integrity mar penj ng'ama dhi rito. Taneno ka nolandi ni penj mindiko gi practicals ibro tim e county, manyiso ni nitiere chenro maber mar rito penj mondo kik kwal. To ok anyal chung' ahinya ne mondo abed janeno kata jaloso mar Kenya National Examination Council kaka iwacho iluongo gi mondo giwach no ane ka be giikore maber, ma integrity mar penj ni biro rit maber, ma ok bi wach niya ma penj manogol ne ji mondo kal ji ma fulani mondo donje university gi e yor mibadhi. Mano bende nyalo timore. To inyalo paro ni higa mokalo Joyce ne wawacho wach mar kwalo penj. Kwalo penj en gima ichane gi jonyuol, tichane gi joma dhi timo penj, tichane gi joma chiwo penj no. Ma en wach mar chapter 6 mar the Constitution of Kenya 2010. Integrity kose bago wa kaka jo Kenya to koro bagni ng'eny. An gi geno
matut ahinya ni NEC ne olando wachni ka ging'eyo maber kaka gidwa time. Ok gilande nikech minister no suggest chieng' mano lando penj result mar penj mar KCSE ma last year Migosi Ogamba no lando ni gibro chiwo thuolo ne yawa madwaro timo penj mondo gijiw go maksi gi dwe mar 7. Ing'e ni samoro sirikal ka samoro aseneno weche moko matimore, samoro ilando gimoro ka ikruok onge. Waseneno wachno gi kaka CBC no chaki. No chake samoro obedo yora oyaye ma koka waringo wadhi malo gi piny wadwaro ni to penj no ni kanye, ng'ama ang' no set penj, ng'ama ang' no rit penj, to ma koro gimimanyo ka koro sa oserom. Adwa kwayo Kenya National Examination Council ni kaka gilando ni penj nitie dwe mar 7 no, gichak tich motegno mar ng'eyo ni ng'ano madhi rito penj ni ma penj ni ok kwal, to gin bende gilor servers gi mondo kik penj wuog kuro chop ne joma dhi timo penj kapok saa mitime penj oromo. Atimo mos ahinya Opolo Kopolo owacho wach momako dho chunya nono Joyce ni jopuonj manono penj pok ochul nyaka kawuono. Mano manyiso ni kapo ni ang' ikwayo japuonj mondo odhi orit penj ma dwe mar 7 ni, odhi wacho ni chula mondi moro manini ok chula cha. To gik matimore go gin gik mamako dho chunya nono. Ni anyalo ndiki Joyce mondo itina tich kaeto koro kochopo sama chulie tabadhora. Mano badhruok mantiere Kenya National Examination Council no, mano wakwedo gi duol motegno. Kendo ok apar ni nitie ng'ama nyalo yie gi wach mar mibadhi aina no. To mogik ajiwo jogo madhi register e penj ni mondo gitim ikruok maber, mondo kata ka sa penj ochopo to kibaji ok gogi mar dhi dwaro yor mibadhi mar kwalo penj nikech ne ok ikori maber. Mano bro chalo ng'ama iwuondori iwuon. Mano mawaidha manyalo chiwo ne jogo madhi ndiko madhi register ne penj ni. Erokamano. Kadwa keto Akopolo ka intiere kaunti ma Kilifi, nyaka sani wang'eyo ni nitiere mano projects mibo bed ka itimo kata projects no winjo bed ni osechakore. Projects no wachne kaluwore kod NEC, projects ne chakore mano dwe mokwongo nyaka dwe mar 8 monego bed ni time projects makamago. Wanyalo wacho ni nyaka sani dwe mokwongo ero serumo, registration pod dhi mbele. Wanyalo wacho ni jopuonjre makamago nyalo chako projects magi makare dwe mar 2 ka gidhi mbele. Jopuonjre makoro ndikore mar mondo mi onuo penja kata magin private candidates makoro bro bedo katimo kata subjects mitime projects makamago nego bed ni gitime yo machalo na, nikech kinde mang'eny wang'eni kata jopuonjre manitiere form 4 sani e kinde magitimo projects margi to nitiere japuonja ma supervise giga kata manono kaka gitimo projects makamagi. Projects ma itimo ne jopuonjre matimo penj margi dwe mar 7 owinjo bed ni gitimo e yo machalo nade, kata ng'ama bro bedo ka konyogi e nono projects makamago kapok gi submit bang' dwe mar 8 mano mahiga ni. Akopolo. En gimo yangore ayanga ni ng'at ma onego bed ni rito ng'iyo project mar nyithindo wadhi timo penj en a qualified professional ma en japuonj. Jopuonj emong'eyo projects gi kaka onego tim nikech jopuonj go be manono projects gi. Emomiyo en gima onengore sirikal otim piyo sani ka gi ensure ni gin gi jopuonj. Sani na expect ni waseyudo information ni every county nitiere jopuonj mosebedo engaged mosemi information ni gidhi chung'ne projects. Specifically sani ok wanyalo wacho ni school ka school japuonj dhi chung'ne project, lakini onego bed ni sirikal ose-identified jopuonj ma are specialized ka gin agriculture, onego bed ni gise-identify jopuonj madhi chung'ne agricultural projects. Monego bed ni jok madhi register sani madhi timo penj gi register. Of course projects ok nyal bedo nosechakore sani nikech pod registration dhi mbele. And projects mar agriculture, projects mag woodworks, metal works,
nitie projects ma ginyalo ringo for around 3 months, 4 months. Sani nikech things are extraordinary, ok ginyal dhi kaka weche osebedo ka dhi pile. So, kochakore dwe mar ariyo, bang' tarik 21, onego bed ni sirikal oseng'eyo ni ji adi moregister madwa timo penj mag projects gi, to giseyiero jopuonj madhi chung' ne projects gi, ma ong'e ni nyithindo moregister in every county, ok kata nyithindo, jogo te moregister in every county, obedo attached gi japuonj madhi konyogi. To japuonjno bende yeni puonjo already dhi mbele. Mano ni mind an extra work nidhi miye. Gigi te sirikal dwa ni nigi chandruok achiel. Andawinjo ka japuonj Jojo wache. Sirikal dwa ni ohero street announcement. Ka ng'ato olando result to dwa wacho ni ji gima moro ji. To nyiso ni wadhi timo kama. To plan mar gino mondo timre, mondo gien sure ni nitiere roadmap kaka gino nego bed ni dhi mbele. Ok giketo ga bang' ka gino osechakore. Ka ng'ato oselando, koro ka gichako paro ni pok wakawo jopuonj madhi rito gini. Pok watimo kama, pok wabedo gi classes. Onge ga bedo piny to loso roadmap kapok gilendo. Mane chandruok ma wan godo e sirikandwa ni kende. Ma ka chandruokno ginyalo golo, it will be okay. Nikech giketo wa jopuonj, wariyore, watemo mondo watimnegi gima gidwaro, but at a very fixed line. CBC kane gikelo ne onge roadmap. Kata sani gidede syllabus, curriculum mar grade 10, 11, 12, pod onge. Ung'eni wan warito grade 11, 12. Mane kaka NEC bende gikelo the minister lando gigi to onge roadmap ma gigi dhi timore godo. But koro sani giketo wani nyaka koro wawuo gi jopuonj ka watemo riyore mondo wachop negi gima gidwaro, but in a very wrong perspective. Koro at the end of the day, iyudo ka the aim was good, the vision was good, but the end result is not appealing. Koro I'll appeal with the government. I'll appeal with Sirikal. It is high time give their all. He put resources into this project. Mondo gik moko dhi piyo kaka nyalore. But anto okabi dhi mbele gi wacho ni advice gi kapok gichulo jopuonj manyocho chung' ne penj. Mano is the number one priority. Ok wabi rito penj ka ok chul jok marito penj. Wabiro kono jopuonj ni mondo we sirikal odhi omany jok manyalo timo gigo. To jok manyalo timo gigo are they professionals in this field. Mane chandruok ma wan go. Nikech sani ginyalo redore ni ginyalo pondo, ok ginyalo chulo jopuonj. Gineno ni gidwa kawo maybe county directors, sub-county directors, gidwa kawo secretariat mondo tim gini. Are they professionals that are going to help mondo gini odhi successful? It is important for our government to be serious. Aya mak na paro negi kanyo kopolo adwani wadhi mane yweyo madundo gi sani ka waduogo to wabobedo ka wadhi mbele kod mbaka marwa to bendo wabobedo ka watudore kod jofwambo magwa wawinjane ni to en ang'o magiluonwa e counties mopogore opogore. Kik idhi mabor. Win big in seconds. Aviatashabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviata on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Beikori marchako wuoth e piny mar thum. Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny, koda sigendni mayudore wendego. Okay. Ngoma wake en kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chur.
Ngoma Owake. Wuok tich nyaka tich abich, saa 10 odhiambo. Kik bai. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, kose dwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e teknoloji kendo puro kenana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade, tikete ot, tiomone chiemo to ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye e yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek, saa 1:45 otieno, kik bai. Introducing the Pasapata Referral Bonanza. Here's the deal. Share your unique referral link, get Mbogi yako ku sign up na Bless Bets. Alafu, earn huge bonuses na cash prizes just like that. Yes! The more you refer, the more you earn. Now sisahau, we have exciting games that will win you millions in seconds. Unangoja? Win na Mbogi na patapata.com. Refer, earn, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLP license number 447. Machiegni kendo nyakwara Mugia Jwang wadhi mbele koda chenro mar mbaka oromo okinyi makawuono gi thuloni adon wadhi achiel kachiel nyaka kaunti ma Migori watudre ko jafombo marwa ma Migori oyawre Juma ka intiere kaunti ma Migori okinyi makawuono chiew nade tinyalo nyiswa ni tudori kodwa ka intiere kanye kaunti ma Migori kama bende nitiere chenro mago mag konyo e kedo kod midhiero ma kinde mathoth kata kinde moko yudo jogo makunyo mula e kaunti ma Migori kono. Juma. Erokamano Joyce, kaunti ma Migori wachiew makare kabende okinyi makawuono gi mwangi ahinya en kaka inyalo kony jogo mantie seto mar kunyo mula e kaunti ma Migori. Sa bende ondiko oganda mathoth mabende oganda mathoth dunia ka wuok e weche go mag kunyo mula e kaunti ma Migori. Kata mano kwaneno bende midhieche mathoth osebedi kuonde go mag kunyo mula. Kochakore tarik 1 mar dweni nyaka sama wuoyni ji maro mang'wen osewito ngimagi e kuonde go mag kunyo gold. Mae osekelo penjo mathoth ni to ang'o minyalo tim mar geng'o thoge kuonde go mag kunyo mula. Kech en kama oganda nyaka dhi e kinde ka kinde kech mane kama gidhi nweng'o. Tang'o mwanyalo timo mar geng'o magi mondo koro oganda timo weche go mag kunyo mula e yono bende koro kawo ngimagi. Okinyi makawuono nitie kod moko kuom jolony to ahinya apoya mawuok e kaunti ma Migori mwadwa ng'eyo ni to ang'o ma inyalo tim sama ng'ato oyudo masira kachacha, ang'o minyalo tim mapiyo mar resogi, to weche ma otende kod magi ere kaka inyalo keto okenge makare ma bende koro biro ne magi koro watieko wachgi e kinde duto mondo koro joma kunyo mula obed kod yot kaachiel kod kik wit ngimagi. Adwa ni kachako kodi luot toka koni matin, adwa ni kachako kodi king'iyo kachacha. Alero mana matini ji 4 osewito ngimagi chakre tarik 1 nyaka kawuono e kuonde kunyo mula kaka apisa mochweche go mag kedo kod midhieche go mag apoya. Report mari yango ni ji maromo nade ma wito ngimagi kuonde kunyo mula e odiechieng' kata kinde mar higa achiel mokalo. Erokamano ne Ramogi TV. An iluonga ni Alfred Apindi. Atiyo ne migawo mar midhiero e Department mar Environment, Migori County. Ji mosewito ngimagi kwachako higa mokalo nyaka sani gin ji 4 mosewito ngimagi e yor kunyo mula. To wan kaka county government wasetimo matek mondo watim puonj makende kuonde mag kunyo mula. Wasetimo matek mondo wanyis joma kunyo mula yore manyasani minyalo kuny godo mula, kendo wasetimo mang'eny in terms of even demonstration and even response as a county mondo wa ensure ni jowate makunyo mula otime e yo mowinjore kendo gitime e seche mowinjore. Kaka for example ndalo ma koth ng'eny watemo mondo wadiscourage jogewa mondo kik gidhi e bugni mikunyo mula nikech yore mag masirni bedo ga mang'eny ndalo mag koth.
weche mag puonjo jomula osebedo higni mathoth. Apani higni madhi aboro en mana ni wapuonjo jogi. Be mae ema nyalo miyowa yo makare mar tieko. Koso nitie gima onego watim mondo wageng' thogi kuonde kunyo mula? Well, e thoge te mwase record as a government e kuonde mag kunyo mula en ga nikech sienyruok mag kuonde mag kunyo mula. To gigi sienyore ga nang'o? Sienyruok mag kuonde mag kunyo mula timore nikech technology moti godo e kuonde mag kunyo mula gin technology machon. Maka wanyalo kawo technology makawuono ma instead of tiyo gi yien ma weak to wakawo pillars moger maber gi chumbe to gi concrete, simiti gi kuoyo to gi kokoto motegno maber mobedo approved gi engineers, to aparo ni thoge mang'eny wanyalo geng'o a great deal as a government. Winjo kiwacho maber ni onego wati gi pillars. Ang'o momiyo ma pok watiyogo kuonde mag ng'iso ni bechgi tek, koso ang'o mok wanya tiyo gi pillars gi mondo wageng' thoge ka iwacho ni ma yo minyalo tiyogo thoge gi? Pok jo mang'eny o embrace tiyo gi pillars, to nikech samoro gineno ni e yor tiyo gi pillars kawo pesa mang'eny kendo kawo thuolo malach mondo iger sigingi motegno maber manyalo geng'o kuonde mag kunyo mulago. Koro jowa mang'eny samoro sneak to time e yo mok owinjore, makata mana samoro onge engineer mopuodhi gi sirikal modhi mo approve negi kuonde mag kunyo mulago kaka gigera gwe marichogo ni owinjo bed ni gitime activities mag kunyo mula. Sama midhiero ma watime kuonde mag kunyo mula seno ka samoro kawo kinde mathoth kapok ores ji. Iyudo ka jokuny mula wegi mane kanyo ok ang'eyo ne un gi chendo mane, nikech samoro mondo ng'ato owuog e headquarter kadhi nyaka Nyatike bedo matek. Un gi chendo mane ne ka midhiero timbe to res ji mapiyo piyo? Resruok mar joma onwang'o masira lingana kata depend on seche ma ng'ama oneno masirano ogo simbe ne county government or the responsible bodies. Samoro ji mang'eny koneno masira kotimore, to instead of goyo simu through our emergency number, to gi oro message samoro e social media, samoro gikete Facebook, instead of reaching out to the government agencies mondo kony mapiyo piyo. Koro gima wanyalo encourage ji mang'eny ni samoro ma masira otimore within Migori County government, kindly let us try as much as possible to reach out to the government agencies in time so that we reach in time. Kawe wan gi kisa 4 masebedo go dwe ni kende e higa ni, ang'o mwaketo kaka migawo mochwechego mag kedo midhiero mag apoya mar tieko kata geng'o thogegi ma bende wageno mondo koro onego wane kinde machiegni? Wasetemo matek mondo waket demonstration sites, to kendo wasetemo puonj mang'eny mondo jowa mang'eny owe timbe machon mag timo biashara mar kunyo mar mula. Demonstration sites gi dhi miyo wa adopt current techniques, to current techniques gi miyo wa reduce kata mana impact mag chemicals mitiyo godo kuonde mag kunyo mulago. To kata kiwe mago kuonde mag gero kuonde mikunyo mula ka, kwa gero gi nyasani e yo manyasani, ta neno ni in a great extent wadhi reduce thoge mag kuonde mag kunyo mula. Kamana wakawo pach jalony mana machuok mana matin kabisa kaka in gi lony wechego mag midhieche kuonde mag kunyo mula. Kichako gi nyingi, ang'o monego watim kaka in owuon mar tieko midhieche kata mag thoge kuondego mag kunyo mula? Erokamano, nyinga Justus Olima, an ofisa mar environment matiyo kaunti ma Migori. Kachako kunyo mula county government ni mana gi role mar capacity building kachako gi kanyo. Mang'eny mar issuing licensing gi weche mamoko otelnegi kod national government ministry mar mining. Lakini kakoro wanyalo advise mana kaka county, wanyalo advise ni jowa mag kunyo mula koro onego bed ni kawo licenses mokwongo. Gikawo licenses gi dhi konyogi e yore mag timo mula gi yo makare. Mar ariyo ni ka in gi license inyalo kata dhi e bengi iwuoyo godo to mi mula moro matin to idhi konyori godo
e yore magi timo kunyo e yo masani kamano. Koro wayudo ni kuonde mag kunyo mula nigi underlying rocks mopogore opogore. Nitiere areas midhi kaka areas mag Rongo, ibiro yudo ka the rocks ma piny bet mayom yom opogore gi areas midhi machalo kaka Nyatike. Koro kido area mar Rongo ibiro yudo ni kuonde mag kunyo mula gi seche ma koth chwe to goruok piny mar bugo bedo mang'eny kabisa. To advice marwa en ni bugni machalo kamano onego bed ni itimone reinforcement motegno gi chumbe to gi koto motegno ma miyo koro bugni gi kata ka koro koth chwe mang'eny to ok nyal lwar. Samoro jowa ma nyalo tamo timo nikech gikoso pesa manyalo timo magi endi. Omiyo mae mamiyo pod adok e chien kacha ni kuwa timo licensing ne joge wagi to sikikoso pesa to inyalo dhi e financial institution machielo to konyi gi mula moro matin midhi iloso go bugi chayo makare makata ka koro jitie to weche mag tho kata yudo ajali koro bedo matin. Erokamano, sawa dhi marach, wadhi tieko twak baadaye. Erokamano nya. Kinyalo winjo mago kuom jolony. Pod wabiro medo dhi nyime kod twak kodgi to ahinya mar ng'iyo ne to okenge magi mwanyalo keto mar geng'o thoge kuondego mag kunyo mula. Kabende sani koro adwa duoki nyaka e studio mondo koro wamiu thuolo madhi nyime kod chenro mamoko. Erokamano ahinya George Juma kowuok e kaunti ma Migori. Wawinjo kanyo e yo makare kaka inyalo konye geng'o midhiero ma jogo ma kunyo mula e kaunti ma Migori kinde mathoth jukogi e kinde ma gintiere tijgi. Med mana luonwa sigana makamano, wang'eyo ni matut wabobedo ka waneno e weche manyien duto mag odiochieng' ma kawuono. Nyakora Mugia Jwangi thuolo ne adwa ni wadhi e yweyo moro ma adundo kendo ka waduogo bende abobedo ka somo moko kuom ote ma ochwalonwa kokalo e yore waduto te mag tudruok. Kik idhi mabor. Kati ya watakaofutwa machozi na mimi nimechaguliwa. Kilio changu cha muda mrefu amekisikia. Hakuna tena cha mikosi. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza *811 *381 #. Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Asante sana. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Your forever begins in enchanting Bali. Escape with View Travel's 5-night honeymoon package starting from $1,533 per person sharing. Savor a couple spa, romantic beach dinner, sunset cruise, thrilling rafting, banana boat fun, and Instagrammable photo stops. Love, adventure, and unforgettable memories await. Bali is calling. Book now, lipa pole pole. Anza mwaka na View Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover.
Nyakwaramogi Ajwang' erokamano ahinya kuom medo kete Ramogi TV okinyi ma kawuono e twak mar chenro mar mbaka romo. Kaponi kitudri kodwa gi sani antiere kae kod welo ariyo, George Williams jalony weche mag somo kaachiel kod Opolo Kopolo lup jagoro ma Kuppet bade ma Kilifi matudore kodwa e yor Zoom ka intiere kaunti ma Kilifi. Asingoni nabobedo ka somo moko kuom ote kaachiel kod paro mopogore opogore ma joneno magwa chwalonwa kokalo e yore waduto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Ote ma kamago abobedo ka somo gi achiel kachiel. Collins Ngisa ka eno yaure Joyce Mae Collins mar Kisumu. Apenjo ni set books to idhi tim nade? Manyien kose mane ng'ato otimo e penj mokwongo? Mano penjo malewa ahinya. Jalony weche mag somo kaachiel kod jalup jagoro ma Kuppet biro bedo ka duokonwa. Janeno moro wacho ni ma jaja ka aseka penjina jalony ni pepa ka pepa en pesa di to ng'ato nyalo timo pepas ariyo kata achiel to gimbe gichulo pesa machal gi joma timo te kose? Penjo malewa ahinya. Alex Aleki bende wacho ni penjna jagoro ni to ka itimo subjects matin ne 7 to inyalo yudo certificate kose mana result slip? Jogo matimo subjects matin ne 7 yudo mana result slip kende, joma timo subjects 7 kata 8 ema yudo certificate. Erokamano ahinya Leki. Engineer Lazaro Kanyambok wacho ni aneno ka udwa timo gima ber kod Miyo Philias second chance. Mano gima ber ahinya nikech kata ana Kiswahili kod kwano ema ne omiyo arem yudo grade mar donjo e university. Odhi mbele kowacho ni koro penjona en ma donge gini dhi dilute level of our education? Otherwise, wengine kani Joyce jopuonj ne owestwa kod ketowa kod goro grasshopper mano pach engineer mano dede nigi puonjowa photosynthesis sama Chinese students to invent machines. Mano engineer Lazaro Kanyambok mar Kariobangi Jamaguye Kanyada East. Ka janeno machielo bende wacho kanyo ni ikruok mar penj madwe mar 7 chalo nade? Kata wambe dwago mar ng'eyo ni ikruok makamano to chalo nade? Kata kamano joma ne nyalo duokonwa penjo makamano odagi bire interview okinyi makawuono. Mano jok mawuok Kadul matayo penje pacho kae NEC gidagi bire interview kata e twak marwa okinyi makawuono. Kata kamano ang'e ni George Williams winjo moko kuom penjo ma joneno magwo penjo kanyo. Nitiere penjo moko ma openji, nitie moko ma bende wachno wapenja ne mwalimu mano Kopolo. Kata kamano moko kuom penjo ma iwinjo minyalo duoko kaachiel kod pachi kotudore koda kaka projects onego bed ni timo. Williams. Watch projects no daer mar wacho kama experience mara kaka timore e pinje mamoko chutho kaluwore gi chike mag examination bodies mamoko kaka Cambridge International Education mamago e kuonde mwanyalo holo e paro mag receipt private candidate kod miyo joma adults penj ka gitimo receipt Cambridge International Examination to receipt en mar penj mindiko. Gimomiyo en mana mar penj mindiko kende nikech project midwa tim with a time frame mar 6 months to ng'ato onge formal environment mar somo en ng'ano madhi supervise ne project. Koso wadwa kelo jopuonj kendo kwa gologi e school e formal setup gitije mo andiko gi mondo gitie skundego mondo gibigi supervise private students and repeaters and adults. Mano da bede ni ane machiwo mawaidha kata ane mang'ado rieko e Kenya National Examination Council da wuoyo kodgi mondo giwe wach mar timo projects timore mane formal setup. Koro kendo kaluwore gi thuolo matin ma ochiw ne jopuonjre madhi timo penjgi ok ane ka en gima nyalo timore ni project ni inyalo time motimre maber manone maber mak mana kapo ni Kenya National Examination Council dwa ni mondo jopuonjre otim projects mar tick box moro ma wacho ni benege timo project tick benege timo practical tick to mago gin gik maketho integrity mar penj. Gimitima ni wan koro wadwa time nikech in the formal setup itime mano ok nyal konyo joma dhi timo penj ni.
pacha awuon aneno ni Kenya National Examination Council kik donje wachno ponono ni gidhi nyime gi oyuma aina no to nyalo bedo ni wach project no en mana wach gwetik kaka wachene koro mano e pacha e kuom project ta winjo penjo janeno moro penjo ni to set books ibro tim nango nikech yudo ni adira set books kanyo timo nango kachiwo ranyisi ne jogo magin joma dongo makoro timo penj sani seche moko en set book kata mano somo igni moko nende sani koro gitigo set books kanyo timo nango odhi kawo to chako somo masani tiyo godo gi kose subjects mitime set book ge makoro kotim ang'eyo ni Kenya National Examination Council dhi chiwo guidance mar book mage ma itimo joma dhi timo English gi literature kata fasihi nena igi chailuongo nango Kiswahili literature Kiswahili chailuongo nango gi ero mano fasihi en fasihi gidhi chiwo to ok nyal tim buge mopogore opogore ni adhi timo that would be a lot of mano tich mang'eny kabisa research kitimo titima ma standard ma jomo time te jomo timo English otimo English achiel jomo timo Kiswahili otimo Kiswahili achiel jomo timo kwano achiel ok dang wadog 1990 mondo wamany ne ji buge mane gitimo mondo eka set ne gi penj no ng'ato openjo kanyo ni to katimo penj achiel penjo wachni toke kocha kapok achopo ka to duoko ma ayudo en ni registration and standard kata obedo ni timo subject achiel kata timo duto 7 kata 8 tichule 7,200 koro kapo ni giloko pachgi nyime kanyo lakini sani kidwa retake 1 2 3 4 nyaka 7 plus en 7,200 certification tawinjo ka iseduoko mogik engineer Nyambok aneno ka oseyo wach mar goro dede dede to kata aparo ni wante wagoro dede to nitie gimoro ma thoth ji ok knowledge ni basic education onego bed basic king'iyo competency based curriculum ibro yudo ni it is anchored a basic education curriculum framework manyiso ni en general knowledge monego ng'ato ji duto bed go goro dede go samoro ne oken for the purpose of goro dede ne en for the purpose of motor skills mondo ng'ia ne kaka inyalo goro kaka ise manage lweti maber minyalo goro ipuonji go kata mana mar goro dhano chieng' moro ne cham go pesa e ndalo mabiro kaka artist kata kamano erokamano ahinya jok mooro weche gigo mane e duoko manyalo bedo go kamano aya gi thuolo ni kapok wadhira Opolo Kopolo ka entiere kaunti ma Kilifi adona dhi achiel kachiel nyaka e kaunti ma Kisumu watudre ko jofuambo mag kaunti ma Kisumu ka gi thuolo ni gintiere apisi mano mar jagoro ma Kupete kaunti ma Kisumu mano Zablona Wange kama odiochieng' ma kawuono twa kod ute fuambo mano kotudore kod weche mag sirikal chwalo omenda mar somo ne skunde gino manyaka sani jotend skunde osebedo ka ywak ni pok ochwal ne gi omenda ka nyaka sani koro dwe mokwongo serumo mano mar tam mokwongo wawinjane gima dhi mbele gi kuno gima jatend budget biro nyakango nyowacho koro nyithindo gi poko mi basari to poko mi fees e ot kae principal ni gi agulu mar pesa modong' nono pesa manya sirikal oro ok nyal tayo skunde gi ng'eny gi kia kama dhi gole shortfall nikech jo klasa chiko onge pesa to or matin onego bed ga ni 50% kata tama 50 emioro first term ni 25% tama 25 second term gi third term 25%. Koro wawacho ni sirikal onego or pesa modongo kokadho kuom jatend pesa miluongo ni John Mbadi gi nyiswa chieng' ma giore pesa no kikadhi tarik 5 dwe mar 7 to jo principal be ka nyithindo kopoko chulo fees wabo wacho ni gilo skunde go kapok sirikal oro pesa to nyithindo go poko chulo fees nikech pesa manyo orcha en mana ma chulo gowi to gowi no be ok ochule 100% ichule to moko be bod dong
koro wan gi shida mang'eny kaka nyalo run free primary schools, particularly skunde man gi comprehensive school kaka JSS go. Jopuonj nondik yes to jopuonj ok oromo. Nitie moko ma JSS ndiko gi parents gi jonyuol. Secondary kae jopuonj BOM be moko nyowe gi ticho tido te gi mogo to pok ondu kawgi. Tije ng'eny secondary kae senior secondary pesa onge. Koro shida en ni skunde gi onge somo malong'o madhi timre nikech pesa moleo en pesa ma ok inyal geno. To nitie gimiluongo gi kisungu ni time value of money. Kane ng'ato okelo gik moko e skul higa mokalo dwe mar 2, by now kapok ichule dware ni ichule gi interest. Koka mano jogi duto bro tamre chudo kata bro tamre kelo gik monego bed ni gikelo e skul. Koro chuno principal kata jatend skul mondo omany ji manyien kata suppliers manyien manyalo kelo gik moko e skul kaka chok kata buge kata gik monego bed ni tiyo godo e skul. Wawacho ne sirikal ni time ochopo mondo koro giwe tugo gi issues mek somo. Sekta ma somo wane gimiluongo ni transition. Koro ka transition kae nitie issues gi experiments mang'eny. Waseneno ka sani kata wach mar penj moro mosebedo introduce idhi tim dwe mar 7 pok ochul jok manotimo penjgo, jopuonje manonono penjgo pok ochul. Koro wanaona gi gope wan gi gope jopuonje, wan gi gope skunde. Ka ng'adi matin kiwuoyo ne capitation kata chwalo omenda mar Nyakwara Mugiajwang' jafumbo marwa Millicent Adhiambo twak kanyo kod Zablon Awange jagoro makupet badi makisumu matut kotudore kod twak makamano kotudore kod ng'ura ni skunde poko yudo omenda ibiro bedo ka iyudo weche manyiena duto mago riche makawuono kochakore weche manyiena mag migago. Ka wadhi mbele kod twak marwa nokwadongi dakika matin kende to atieko twak marwa kinyi makawuono. Kopolo kabiro kuomi ka intiere county ma Kilifi kono. Nitiere moko kuoma ote maniwinjo ka joneno mago chwalo. Kata kamano bende wang'eyo ni nyaka sani penj ni mano ma idhi tim dwe mar 7 to wang'eyo ni nitiere penj mitimo dwe mar 7, nitiere penj ma bende ibo bed ka itimo dwe mar 11 ne jopuonjre ma nitiere form 4 sani. Duol matayo penje pacho ka ene ko winjo bed ni set penj makamagi e yo machalo nade. Jomoko bende oywa kanyo ni set books gibo bedo ka gitiyo gi mage nyanyate ne jogo makoro timo penja dwe mar 7 higani. Kopolo. Erokamano. Number 1 wa insist kendo wasiko mana kwa insist ni serikal onego ket gik moko ayanga kaka gigi dhi timore mondo ji ong'e ni to ang'o ma idwaro ang'o ma idhi tim mondo kik kel nywandruok e weche mag penj. And ng'ato ka ng'ato winjo ka ng'ato ka ng'ato mane Kenya ywak ni penj ni education mar Kenya chalo ka gimo bedo diluted to an extent makuru like education is not important. Number 1, ng'ato penj about set books. En gima dieri set books lokore every 2 years. Sometimes set book man watimo sani koro se logi logdi ng'wen. Nitiere jok manosomo set books manyachon. Nitiere jok masomo set books masani mondi gi English manyalo winjo manyasani. Moko nitie kaka Shakespeare's ginendiko language gi ni bit complex. Ni compare gi sani kaka isomo sani iro kama sani opogore. Koro nyathi manyocho timo penj last year en kodhi nyuoyo penj to it is easier mondo mi otim set books mane otimo last year ka nikech gine ma pod gintiere. Lakini ng'at mane otimo penj 3-4 years ago kata ng'at mane okochopo form 4 pok nosomo set books odwaro ni mondo nyaka chak puonje set books nikech set books opogore gi kaka ipuonjo other subjects. Nitiere a lot about these set books, the literature part of it, the facility part of it. You know, there are a lot of issues. Ma kama wabele ni kaka japenjo penjore, kaka wan bende podwa penjo serikal. Makata penjo ni kama wuoka podwa bicha kwa engage jonek. Mondo wang'ere kaka gidhi timo penj machalo kaka mag set books. Kotamore. To nitiere situation ma is a special situation. Okochuno ni nyaka giset paper 1 paper 3. NEC nyalo kata mana paper 1 gi paper 2. Ka en page man gi paper 1 2 3. Ka en page man gi paper 1
nek paper 1 and 2 nek nyalo mana set paper 1 mondo no emat ni your second chance o kotin gik mang'eny machako kawo time madhi muni kendo timo maber wachno. So it is important for the government kata kuchuno ni nyaka gi set English Malibodi literature. We can do the other paper that has no literature in it. We can do paper 1, paper 2. We can do the other ones the same way, Kiswahili. But Podoko na yang, these set books and are full. If the serikali bila communicate na jogo madheti mope kaka gidi said mundo ngato obed prepared mundo gino obed a flat rate. Number 2, adwa wakio gimoro ma engineer Lazaro owacho ka. Adieri mar wach en ni ji paro ni gik ma wapuonjore Kenya man watimo e for assembly ne ok gik maber. Ni jo Kenya wanosomo gik moko nono to jo China to timo gik maber nikech gik ma waneno e TV samoro gik ma waneno e social media. So samoro ka ni China iyudo ka moko ng'eyo sime moko timo to onge ng'at manyalo confirm ni gino ne nie class mane nikech kata e Kenya ka wan gi skunde machako puonjo nyithindo computer at the lower level, 3 units. These private schools nitiere mosechako puonjo nyithindo. Wan gi skunde ma offer international system curriculum machako puonjo nyithindo gi these things at the basic level. But at our public schools ma ipuonjo nyithindo gik ma bende nyalo gor dhano, I will confirm to you ni kitimo research kata esaje mane gitimo issues ma kone manyo yedhe laboratories ma outside the country, UK, USA. Jogo ma are on the first research in those laboratories in Kenyans. Mainly the knowledge manuayo margoro dede no. Emomiyo ngano omiyo tractor mar dede. Knowledge manuayo mar tips magien. Emomiyo ngano omiyo stiabino. Konyalo omiyo structure koido ni manigia relief maonge ya. This basic education in Kenya should not be underrated. And in education must be very important. Kikwa compare ni jomoko gero sime, to one of the everything you look at the labs go, the industries go, the local industries go, job barrier, mama kugigo, the Kenyans. The moment you go Kenya, and you can take a poco to pay. More industrialization in Kenyan country. But the Kenya, because of the knowledge, so we should not underrate this education in Kenya. It is very important. Okay, your Kenya are being aggressive, and Kenyans are doing great things outside the country because of this simple mawatimo. Na tukaka engineer Lazaro kore monengo uogi as an engineer to ensure niyo chako develop something. Kaka engineer, mondo wange at least we are working as Kenyans. So that one we cannot underscore. We cannot underrate education system in Kenya. CBC now come and see a lot of issues. And then some of the teaching period we are in, can pressure, but at the end of the day, one day we will streamline, we will succeed. Junior secondary will succeed. We want a lot of issues. What's the word we don't know? You are also Jakotemo. They are on the streamline. Most during this period, it is sitting. Most of them know what to do. Kata the same thing. Now I discuss about national second chance. Eligima Ochakore. This is the first time. Martin. Of course, Gio said they don't know you. If they know you, it's so more getting page. First time I work a retake meeting of a university. I fail the subjects in meeting or retake teacher feeling on the graduate. This is the first time of failure. We need to work on how to streamline it. Mondokonywa, but you just no, yani bora elimu lakini elimu bora. Bora sio bora certificate, lakini certificate bora ambayo manyalokonyo ngapo in the next future. I'm happy because the elite grade miundo. In this country, we have the TVET institutions, we have the colleges, we have any grade miundo can take somebody. As long as you apply that skill, it will help.
So that is what I have. But as I finish, I'm worried. This is Kandwa. I am very worried as a representative of teachers. Oh, come on. This is Kandwa. Can you make a point? They face Marcel Kandi 1-on-1, not alone. Education is the most important thing for the nation, not roads. Because we have been having imperfect roads, but we still have to invest in education. Kama kwenye zero pesa ne school, mwende bede class mudo so. No kwenye chule yupu mali to pay, yogi yupu mano no pay. O kwenye chule gesa ki. O pesa masirikali tiyo ko do pesa masirikali uno ko do. Gigi masirikali tiyo mama wange wala. Gigi jaten pi odi chaku mudo western. They walk. Jalop yete mano segol Ricardo. Niki podi git obi western tiyo gi pesa taxpayers madio pay. Ni modo do Ricardo. Moya le do ko kata ko be pay state house ni. Na modo gi ka pesa ko education modo walos education modo be mabe we are on the wrong direction. That's where my worry is. Iwacho kanyo makare ahinya kopolo kenano kwa dong manako dakika matin kende to watieko twak mar okinyi makawuono kata kamano kapok watieko twak mar okinyi makawuono ting mane George Williams manyaka sani koro skunde wanyalo wacho ni skunde jonyuola ka achiel kod seche moko jogo machiwo arita nitiere godo ne jopuonjre manyaka sani koro ndikore mar mondo mi gitim penjo margi mano mar KCSE bibo bed ka itimo e dweni mar abedo ere kaka ginyalo jiwo kata ere kaka wanyalo jiwo jopuonjre makamago mandikore ne timo penj gisani. Joyce, penj midhi timni ok time e school to bende ok ane kaka japuonj mantie school mapuonjo for example Katolo Secondary School nyalo engage e wach mare jiwo kata iko joma dhi nuoyo penj. Odhi bedo jukumu mar ng'ama ondikore no dhi timo penj mondo oyud kaka okonyore mondo oikre ne timo penj. Experience mara tiyo gi joma timo penj oko mar the normal system en ni idwaro bugeni kendi kin, idwaro japuonj mapuonji kidwaro japuonj kin gi pesa ni kata inyalo involve jonyuolni to school level ka to onge kaka jopuonje ma Katolo Secondary School di reach out ne nyithindgi madwa nuoyo penj nikech penj ni ok nuoyo e school inuoye oko. Koro jonyuol gi jomong'eyo joma dhi nuoyo penj ni gi private candidates to kod adult learners madwa timo penj mar KCSE madwe mar 7 ma midterm ni onego yud thuolo makende mar yudo advice kaka ginyalo prepare mondo giikre gibed joma seche ma ochopo dwe mar 7 seche mitimo penj to gise cover syllabus mo onego bed ni gitimo. Wachni mogik Williams kwa tieko kodi. Yes. Mogik ma en thuolo makende mapok notimore e Kenya ka. Koro an taduoko erokamano ne jatend migao mar chiwo penj e piny Kenya kanyakla gi Ministry mar Education ma omiyo nyithindwa kod owetewa gi nyiminewa thuolo mar timo penj kendo mondo gi improve grades gi mondo giyud thuolo mar donjo technical colleges, universities. En thuolo maduong' ahinya. Ang'eyo ni ok obi konyo ji duto madhi timo penj ni, to dhi konyo jomoko. Omiyo adwa jiwo oganda jokanyanam ma bende audience marwa e studio ka ni kapo ni ing'eyo nyathi moro mano drop out man wiye ber ma onge gi certificate, encourage gi uru mondo gi register mondo oikre mos. NEC bro chiwo guidelines maber mar ikruok mar syllabus magi chopi
kochopo gimoro dwe mar 6 to giikore mar timo penj. Gitim penj, Nyasaye manie polo biro gwedho joge ma yud grade maber kendo nyalo yawo negi yo mane giparo no osedinore. Mane wach ma an go kendo. Erokamano ahinya. Kopolo ka intiere kaunti ma Kilifi Bonyere 30 wach ni mogik ka watieko twak mar okinyi ma kawuono. Ageno ni winja kendo pod intiere kodwa e twak Kopolo. Mana mapiyo piyo kwa tieko mogik. Erokamano. Mogik nitiere kama Jojo wacho, Jojo wacho ni jogi jopuonjo ok dhi puonjogi. To an akwayo sirikal nikech sani wan gi form 1 sani onge secondary. Manyo ni wan gi free class ma wanyalo engage jopuonj mondo okony jogi. Kik wadhi wawegi aweya ni gidhi timo penj kaka rombe mitero modho. To lakini waensure ni wanyalo engage jopuonj formally and with the better facilitation mondo jopuonj okony jogewa madhi timo penj madhi omi second chance mondo kik gitime atima ni time to gitime mar yudo gimoro machielo. Mogik, I insist nenda kwayo sirikal kokalo kuom Ministry of Education, kokalo kuom duol mar Treasury, jaduong' Badi, jogi te mochung' ne weche mag somo. Gien sure ni pesa mar jopuonj manonono penj to gi mano rito penj higa mokalo osechulgi. Mano e gima koro wa insist on sani. Giwe kawo jopuonj kaka jogo ma itugo go atuga, inyalo go ABCD, gien sure ni pesa mane jopuonj otiyo ne last year ochulgi as soon as possible. Erokamano ahinya. Opolo Kopolo, jalup jagoro ma Kupet e kaunti ma Kilifi kaachiel kod George Williams kuom kawo thuolo maru okinyi ma kawuono mar mondo mi ubi wabede twak. Nyakwaramogi Ajwang', in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko mar twak mar chenro mar mbaka romo. Ote magi aneno agoyo moso ka somo moko kuomgi. Kata kamano erokamano ahinya kuom bedo kodwa okinyi ma kawuono. Ibed kod odiochieng' maber, oriti masani. Nyinga Joyce Oduor.